Mane malose uloso lakini sawa nadwa mana wacho bende mondo adhi mbele gi mara en ni king'eni timo gima nyalo lead you to a problem, there is part of it may enjoy. Nitiere thuolo mar gino miwinje mit. But ka ogo ilero tiwinjo koro ka ng'ato ka ng'ato dwa console herself, ichako bedo advisor mari owuon ni atek adhi. Gima rach. Ero kamano. Kadhi mbele gi siganda ka gik Nairobi kama chielo rech kabisa. But en tich mana timo mana jumbe ariyo kende. Madam mane adonjo ire mondo akony nokawo loan kuom ng'ama chielo. Koro dhi oringo to weya kacha kenda kapok ang'iyo. Koro ng'acho biro gi kiful. To yudo ka asetedo rech popni nie kendo. To aseuso siling moko maderom 600. To nyaka ne madam chaweya en ndalo 3 pok obiro, ogoyona mana simu mondo aorne pesa. Koro ka ng'acho biro to kona ni madam no nigi sendine moro manyalo romo siling 6,000 modongo. Koro madam chako wuoyo kode sime to kona ni kaw pesa ma in godo imiye. Ting'ini ato sechego kanene ng'acha bedi nigi kiful to siling 600 kende man godo e lweta. To madam choningo bedi ni chula siling 250 kuom odiochieng'. Kawuono ni odiochieng' mar 3. Koro nakono ng'ano ni rech ma asetedo gi kuoneni lornegi e iye ka an siling 600 adhigo mar odiochienge nadi? 3. Madam nokodewo mondo mi obi owuo gi ng'ani, rechgo notowo kanyo kuom juma achiel kaka natedo gi no. Ne en gimoro kar saa 5 okinyi, mana kar Yobangi kae. Koro madam chako gona mana simu, madhi Isili kocha manodhi oyawo hotel moro, koro notedo chapat. Koro werego tend rech no koro chako yawo manyien. Notimo mane kido mar pondo ne ng'acha. Nikech gop siling 6,000. Koro ka aluwe kocha nikech ogocho na to tich bende onge, ting'ini ot kidake tisewuok ni dhi tich, mano is registered ni ang'ane bende ing'inwa ni wanyalo konyore nang'o matine. Koro kane watiyo kode kucho, ne wadhi watiyo tago mano andlal ma pesa mane an go cha bende mano chako kwaya mong'iewo godo mok chapat. Koro ka ng'iduoko na godhiambo to duoko na less nyaka transport mana tiyogo. Koro awacho ni ma wala mane magoyo nikech an na save ga. Bwana cha ne pod omiya thuolo mar ni ok amiye gimoro e yor contribution mar chiemo. Nikech nong'e sida mane an godo, nadwa dhi mbalariany. Koro odhi obedo kae kama natie kama ne recho olorne otni, nirana moro nobiro kanyo kaka ng'ama wat samoro ng'ato nyalo wacho ni iyudo wat ni happy bear ma bende wuoyo gi madhe dala kocha. To kona ni nyathi nyamera magi tije ok moko nigi ti, in kaka isebiro kani to bende ng'ama bende nyocho timo maber e penj. In kora dwa dhi ng'iyo ni kamoro. Kora rito to weche mag dak gi ing'eyo kaka gitimore. Odhi ong'ikore matin gosiepa cha ot kocha kaluwore ne koro wendo machielo bende nodhi obiro. Koro nyaka na atim mar wene thuolo nikech kane wawuok omera osiepa cha ogola ni wadhi wanind kosiepne ka wendo ne cha bende odhi okelo ng'ama chielo e ot kanyo to ne en wendo manyako. Koro ing'eni to en ng'ama giluorore go. Koro ing'eni nyaka wadwa many nindo kamoro. Kwadwa manyo nindo kamoro be chako golo gero gacha ni ang'o mitero ng'ane kacha to nasekoni ni odog dala kwa yudo tich to wabiro luonge. Just imagine. Adhi arito nera e bak kama nomethe kocha. Awuok saa 3 bang' kasemadho chai mar ot. Adhi arite ba. Oyudo kasegocho ne nera to nera kona nobiro. Koro abeda kanyo lunch pok achamo, abeda kanyo pesa na ka bende noserumo. Mano tok jumbe 3 pesa na manase kano matin ka oserumo surumo nikech mahitaji moko matindo kuonde moko nyaka travel donge. Koro adhi arito nera. Arita nera saa 12 odhiambo odhi okane nera. Kaka narwako sati 1 gi long socks gini ok arwako, nok ang'eyo ni otieno nyalo yuda kanyo. Ot chako bende koro dinyo ok anyal timo nade, ok anyal dok. Naruo piny e ba kanyo. Suna nokaya ma ka bwana cha norumo koda. To chop mana omer ya kanyo. Koro nakwaye thuolo nikech mama na nomiyaga oduma moro kaka isewo nyathini kadhi town. Koro kono sewago ta agocho ne wuod minwa moro ne somo Cooperative University Karen kocha. Koro kadhi kode to en comrade en ben. En oduma mana wadonjo gono mano nachalo ng'amokelo warruok. Koro oduma mirego.
koro ambe okogi koro ing'eni comrade kuma samoro poda moro nitiere matin at least imbi nyalo luongo friend nikech kia e skul to ombo gori ni matek idonje odgi titimore nande tichiemo matin koro kodo macha oserumo ni tap to gidhi koro ka chako manyo tich Karen ka oyudo kiloso ndara moro mong'ado ngong e bwo SGR cha modhi mikal windmill ka wachiwo sa 12 gosip na moro no wayudo kanyo makuri manyo tich ni to koro dak gi ng'aka koro ka adak gi wuod minwa ni donga goyo ne sime ka wuok ka dhi kocha koro ka dak kode kono koro adhi manyo tich ka jo China wawuoth sa 12 okinyi to kwa gik gimoro kar sa 5 madhi romo 6 koro wachopo ne en kuma bor kabisa ne en kuma bor pesa buonge go munyalo idho onge godo kata mana koro kwa dhi mwaduogo ka wadhi mwagi kucho to jogo kono mana ni wandik namba wawe pok gigocho na nyaka kawuono manyiso ni osin koro nitimo tije mopogore mang'eny tijno ne yudo kendo koso koro tijno no ka yudo bang' mane chaki manyo koro ka akacha to ka gike center kuma wagine to kech kaya to wiya bende bara ayudo ka jakisi moro ni tedo kangumugi elwedo alama mina na ariyo man godo kagi takone ni bwana gini ang'e timo taonge pesa kora kone gi Kiswahili be ng'ini chanda seche go mang'eny ang'amo adala machiegi takone ni konya akonyi tedo timiya achame okidwa pesa no kadwa pesa dong nadenyo koro natedo ne to moch kilo riro wang'a koro ing'ini kangumu kitendo nitiere moko mabarore madong' mok nyal bedo packed madhi ga pi koro mago bendo keto na jwala to chako miya gi 50 en wach moro matek ahinya osin make gi kanya ng'ini bang'e